mana da penyo panel ka en ni Ken bende yie ni dongruok ani riwruok eteko ana yie ni riwruok eteko Robert be yie ni riwruok eteko emomiyo nyaka wariwre okay bas koro to bende iwinjo ka wacho ni kuket tong' agula chiel to ginyalo tore tema wilo bende ing'e mano Ken bende ing'e ni kuket tong' achiel tong' owinjo ket mopogore okay sawa now wawinjore ni riwruok eteko kiket tong' mopogore oro penj mara en niya Ken in king'iyo mos ok ine ka teko nyalo bedo kuom oganda moriwore mondo giwuog e dwol achiel manyalo dhiro kata gilombo gini mamoko nikech kuma dieri samoro yudo ka oganda Luo osechiw godo ranyisi kata ne gini mamoko kaluwore kod chung' margi motegno gi ngirruok margi gi keto wang'gi kama gidwa ni gidhiye to giwacho ni wan wadani mondo watim ma to watime kaka oganda. Kawuono adwa miyo debate ni endi obed gi content maber ma kata ka watieko to wawacho na adieri wawacho gik mawinjore. Namba achiel, riwruok eteko emomiyo wan kaka oganda wadwa ni wariwre to wariwre ang'o? Wariwre e dwarogo mar dongruok to kik wariwre mana ni weche mag siasa. Nikech wasebedo kwa riwre weche mag siasa higni 50 pechano 60 sani ne wa celebrate 60th Mashujaa Day nyiso ni higni 60 nyaka wabed go huru wasebedo kwa riwre e siasa matero wa kamora achiel ma wasebedo buo dinga gingo dinga ka kwa yudo independence mua dhie KPU mua KPU kwa riwre mua gik mua bire multiparty wabine 92 wadhie Ford kwa riwre wapogore gi jo kamane opogore Ford odhie form Ford asili wan wa form Ford Kenya wadhi kwa riwre ka wa Ford Kenya ma malo mayowa chama waduogo LDP kwa riwre wadhi NDP kwa riwre wadhi NAK kwa riwre wadhi NASA kwa riwre wadonje kanu magweno muonyo tinga kwa riwre tingo muonyo gwene mno muonyo tinga nikech tinga ema nodonje kanu kazo buto kwa wuokuru wadhi NAK kwa riwre wa NAK wadhi NASA kwa riwre wa NASA wadhi CORD kwa riwre wa CORD wadhi Azimio kwa riwre wadong waywak mnecho seche te hope ma ok chopi kanan mawachon wej mondi adwa koni niya to riwruok wagite ok oseketo weya ngadhu masani wabedo godo e chenro go mopang mag dongruok kidhi Homa Bay wadwa onge Homa Bay wan gi affordable housing dhi mbele fourth floor kawuono kidhi Homa Bay ni neno ka governor no konyo gi president ma wabedo gi airport macha is national government to nikech relationship mag Gladys ni godo motemo mondo ko oywa godo malo okel giriwore gi yosdo sani endi gero aggregation center mano EPZ mathurwa mago ne onge adwa koni niya yes agenda marwa maduong' kaka oganda and mai ma walando jomoko to wacho ni wayanyo ji wan wacho ni agenda marwa obed niya wang'iuru ni to kaka oganda wanyalo chorore nang'o kaka jo abandu gin gipogore sani endi Mudavadi gi Wetangula ni sirikal to jo Wamalwa adongine ka ni oko gi Jakom kidhi Ukambani sani endi Kalonzo ni oko gi Jakom to dongine no ka Mutua gini ni government ang'o momiyo wan wa Joluo ok wanya bedo mariek kama to wan emiwacho ni wajo mariek jomoko bed oko jomoko bed iye chenro obed niya gemuru oko kuro kuyudo oko kuru gel kuyudo yie kukel to wachomuru kamoro achiel mar dongruok dongruok mar adier ok